Erokamano nyako Ramogi kumedo kete Ramogi TV intiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar OIMORE mago maoikoni wantiere kod mathoth moting'ore kod gigo ma dhi nyime pacho kaendi twak e kind weche mag johera mani kit chwech machal mana bende osekelo twak mathoth. Wantiere kod weche motenore kod duol mano ma ochung'ne yiere pacho kaendi IEBC to kod mago motenore bende kod weche mag somo junior secondary. Nyako Ramogi bende kauno nieri bedo ne nitiere nyasi mano bagi mar nyasi mar joma mine. Jatend piny William Ruto kao thuolono mar keto singo mar bero ngima joma mine kamoting'o duoko piny nengo mar gas e kinde mabiro nyime kanyo kaachiel kod medo hola michiwo ne joma mine. Bende kauno nieri weche mathoth otimore kamoting'o weche mag somo kaachiel kod weche mag arita. Magi emoko kuom weche mawamiyo pek. Desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Jatend piny Kenya William Ruto koro kwedo kang' mar puodho jotim here kind chwech machal. Kweth Azimio bende oting'o duondgi. Gimaneno kawuono kwa golo Willis en gima lich dhano chalo puoyo. Jopiny ma Kisumu yudo thuolo mar chuo wang'gi kuom ringre mosenindo ker Willis Opiyo Otondi. Sani kidhi e referral kanyo opogore kaka ne chon. Osiptal ne loso milion 4 e dwe. Sani osiptal ni kende loso milion 20 e dwe. Nawacho negi niya, ok adwar pesa ni. Adwa ni mondo uti kode mondo ulos kode osiptal. E report makende kawuono warango kenge ma osego gi gavana ma Homa Bay nyaka ne yiere mohewo dweche 6 mokalo. Nyako Ramogi kaka pile nyalo tudri kodwe namba ma tudruok ordinary 360 yudo achiel e Facebook page marwa mar Ramogi TV, Twitter kaachiel kod bende YouTube. Jogo mantiere TikTok bende nyalo yudo achiel kaachiel kuno ne chenro ma opogore. Nyinga Uchengi Manuel bed kodwe chakruok nyaka giko. Nyako Ramogi machiegni kendo mana kane wawinjore ni kochopo sadek wabiro bedo koda wendo mabende wabiro twago kaluwore koda chenro mag liel kaluwore ma iri kotenore koda tho mar ker Willis Otondi. Wabiro bedo ka kod Ajiki kod Yamo e studio ma Kisumu kabende wabiro fuononwa tien moko kuom liswa manitimo kata ma pod timore e kinde ma iko jogo ma odhial kara jogo eko mabende osetimo tich makare e kinde nero mabende koro ging'elo rego. Kik bai twak no biro mana e kinde gi mag weche manyien machiegni. Nyinga Simfros Okinda. Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko ka kwedo ng'eto mar doho mamalo mogik manyocha chiwo thuolo ne kweth ji matimo hera kind chwech machal ni nyalo yudo puoth kaka riwruoge ma sirikal oyango. Jotend Azimio la Umoja moromo gi kweth jodolo mag Islam bende okwedo timno ka giseo piny owacho ni dibed ni chiwo thuolo mar rwako timno e pacho ka. Eriko Wenga miwaler mar wachno. Lieti wach hera kod keny e kind chwech machalre podi medo nyuolo paro thuruka nyaka nyocha doho mamalo mogik chiw ng'eto no. Jatend piny Kenya William Ruto gikone bende koro oko mar kwedo timno. Ruto ne oloso kane oyoro e romo mar hingo odiechieng' wakeini e karo ma KICC Buore Nairobi. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Tokumachielo to kweth mar Azimio la Umoja kotalingi Raila Amolo Odinga kane giromo kuku mar jodin jo Islam kama ne giseyo e dwol achiel okang' mar yiene timbe mag hera e kind chwech machalre odhi nyime e pacho ka. Jotend Azimio to chal kama seyo sirikal kuom yawo rode moko ma okelo sieko mar timbego e Kenya. Lazima wa Kenya wazungumze juu ya swala hili bila woga, wakijua msimamo ni unless we amend Constitution 2010 juu ya mambo ya jinsia na vile watu wanaweza kuwa
Kwa mfano, marriage ni baina ya mwanaume na mwanamke. Raila nokegidoho kendo yango ni bad migaono ongeko teko mar chuko chike e pachoka. Wakiona kama kuna mwanya katika sheria kuna ukosafu au kwa nini nenda kwa bunge ili sheria itengenezwe. Bunge bado hajatengeneza sheria juu mambo ya jinsia. Article 45 ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia. Na inasema doa ni ya watu jinsia tofauti, male and female. Na hiyo ni mwisho. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto noriwore gi joma mine mathurka e nyasi mar dhialo joma mine. Thor wache nyasi makawuono ne en rango kenge ma joma mine osegoye pacho ka itiyo gi yore mag mbui e seche ma piny Kenya pod medo goyo okang' e tiyo gi yore ma nyasani e chenro mage. Kaka jafwambo marwa Lydia Okeyo lero, jatend piny okawo thuolo mar chiwo singo ne mine moriwo koda ka duoko chien nengo gas mar tedo kod jiwo omenda e aguch hola mar mine. E kar bagoromo ma KICC e kaunti ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto nomolo gi okapu mpong' kod singo bura ne joma mine mathurka e nyasi manobagi mar dhialo joma mine. Nyasi nono yuore gi jotelo mopogore opogore mathurka, ahinya to mago mamine manopuoyo kenge mamine osego yore tiyo gi mbui e nyao dongruok e pachoka. Kenya was the perfect match for me as an ambassador because Kenya hosts a dynamic digital ecosystem that has been a long-standing leader in technical innovation across sub-Saharan Africa. On the provision of sanitary towels, through your directive, our girls will not miss school days. Free sanitary towels will be available. We understand we may not have the degrees, but we have the knowledge. Give us a chance and we will shock you, Your Excellency. Kata kamano, jotelo gono yuago midhiero mamine kalo e kor mbui e pachoka. Studies have shown that up to 70% of women who use the internet have endured cyber violence, and that women are 27 more times likely than men to be harassed online. Eotemare, jatend piny Kenya William Ruto ketayanga kidieny machielo mar omenda mabup mag hola makoro nyalo kawo gi johala ma pachoka, kendo medo kwano omenda mag hola e okapu mar hola mar joma mine motisi ni Women Enterprise Fund. Wewe mwananchi ambaye unafanya biashara sasa unaweza kukopa kati ya shilingi 10,000 na shilingi 200,000. Ruto singo kelo dumo maya e pinje maoko kaka yor medo chiemo e pachoka, dhi mbele pogo mbolea ne jopur mathurka kod duoko piny nengo mag gas mar tedo. Tumekubali ya kwamba tutaagiza mahindi gunia milioni 4 ambayo itafika hapa kuanzia mwezi huu wa 3. Ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. Joma mine mathurka korontiere kod geno ni singo mabende koro chiugi jatend piny Kenya William Ruto biro chopo kare. Ahinya sia bende koro ngima medo mana ridore e pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Weche mag IEBC, chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC ne okawo okang' machielo bang' jokanyo 7 mag aput mag commissioners go chamo muma e doho mamalo mogik. Jokanyo mag apudno gin Bethwel Sugut, Nelson Makanda, Fatuma Saman, Novins Ureli Atieno, Evans Masati, James Benson Jerry Ngugi kod Charity Kisotu. Kauloso e kinde no gai mar doho Martha Koome jiwo gi mondo gita chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC yo maratiro kendo kaluwore gi chik. Do note that given our country's electoral history, you have the enormous responsibility of ensuring that the process that you are going to
embrace accounts to national unity and gives us stability. No doubt, you are equal to the task. Kenyans are looking upon you to give us the commissioners who will meet the aspirations of Kenyans of ensuring that we have an electoral body that performs their function according to the law. Migao mar somo yangoni na diera ni pod nitie midhiero mokwako chenro mar somo mar junior secondary. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu yango ni nyaka sani jopuonjre ma kwangi oheo 15,000 kende mapoko donjo e junior secondary. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu ochiwo lere wi chal mar somo e skunde mag junior secondary kaluoro sebeti ni nyalo bedo ni somo poko chakore e thoth skunde mag JSS. Machogu lero ni mana tamala auchiel kende mar jopuonjre ema poko donje grade mar 7. Machogu bedo kwa skunde mondo kik tam jopuonjre maonge uniforms somo. Percentage that are so far gone to grade 7 is 96%. So we are making an appeal. The few that have not gone, my county directors of education, the sub-county directors of education, plus our team from internal security, because this is a maritime agency assignment that they must mop up. The same uniform that they were using when they were in grade 6 is the same uniform that they should be able to continue using until such a time that parents will be ready to purchase and procure their uniforms. Kalore gi Machogu, migao mar somo setieko pogo buge mag somo mag JSS e skunde duto ka kwan buge mosepogi oheo 17,000,000. 17,800,000 textbooks covering all the subjects, all the running areas that are done in grade 6, grade 7. So the textbooks are out. By next week, we should have finalized giving out textbooks to each and every junior secondary school. E gero laboratories, Machogu kwa jod bura mondo kasre tiyo gi omenda mag CDF e konyo gero labs ka bengi maduong' mar piny ngima biro gero mana labs 80,000 kamano en atamalo 40 mar labs duto madwarore. We are also requesting and asking our members of parliament all over the country, because they get CDF funds, to prioritize so that they can also be able to build laboratories. Otherwise, from our side, we are going to do about 40%, because the amount of money we are giving out for putting up laboratories is about 10 billion. Kata bedo ni migao mar somo to wacho ni chenro mag somo e skunde mag JSS dhi nyime yo makare, moko kuom skunde pod kalo e midhiero kamoting'o nok mar jopuonj kod koso mwandu mag somo. Riwruoge mopogore opogore mag lakteche kotelne kod KMPDU ka achiel kod mamoko makeno ratich oganda ochako chenro mar sondo piny owacho mondo mi oduok weche thieth ne piny owacho mamalo. Gikoni chenro mag thieth ok osebedo maber kendo gisechako chenro mar choko sei mag jopiny maromo 7.3 ma gibiro tiyo godo e loko katiba kendo chugo duol mandiko lakteche mong'ere kaka Health Service Commission. Ne watemo ng'iyo ni enigni 10 nyaka notim yiero gi katiba manyien higa mar 2013 to sani en 2023 to waneno ka thieth dhi marach moloyo kata ka ndalo mane pok otimo gatuzi ni mar dakteche ok ndiki, nurses ok ndiki, hospital kidhi onge yedhe. Ber ka koro bedo gi miluongo ni Health Service Commission mabro ensure ni dakteche ondiki, jothieth te ondiki. Daktache, nurses kod jochieth giduto seungana kodwa. Wadwa tero signature 7,2 mondo bang' mano to walo katiba ni dwe mar 6 watero signatures go. Koro waungana jopiny duto mondo konywa collect signatures gi duto. Wa collect gi karatas digital bende wantego mitumi sim gi mondo gikonywa mondo nwang' signatures gi mondo walok katiba mokwongo. Ka governor ok nyal nwang'o pesa, daktar nyalo nwang'o pesa. Koro wadwan government, national government orang kaka nyalo nango jok manyalo chiedho ji. Ramogi gi kanyo biro somo ko kuom duoko mabende wayudo kaluwore koda
wach mar ik mar ker Willis Otondi mabende biro timore chieng' ngeso e dala ne gwenge ma Kisumo. Ka bende kawuono wantiere koda wendo mabiro leronwa moko kuom chike kata gigo mitimo e kinde ma iko jal manigi nyadhi maromo koda mano mar ker Willis Otondi. Ka bende penjo nosechako molo kaeri ka oganda nigi penjo mopogore opogore. Dennis Otieno penjo ni to en ang'o momiyo itero buru sama iko jodongo. Mano penjo mabende nasewacho kanyo ni wabiro penjo kasa ochopo. Kang'eyo ka bende nigi moko kuom penjo kanyo Emmanuel. Eno ka Okoth Digo Costa Wood Migori wacho ni en gimodong' neno en neno kanyo kido to kod timbe mag joluo e kinde biro bedo kiko ker Willis Otondi nikech oganda luo biro bedo ka nyiso ne piny mangima kendo gima gito neno en neno e Ramogi TV. Mago jok ma bende wacho pachgi wi kaka chenro ma kama endi biro bedo nikech nolando kanyo ni ino ka jok mowuok Mombasa osechako wuoth mondo gidhi e gwenge mag Kisumu. Ka bende gin ji moingo 300 ma gisechako gweyo ge gwenge mag Mombasa. Koro gibiro chopo Kisumu. Kinyanji pilot penjo ni okay Simfroza ang'o mamiyo ka giduogo to nyaka gigweyo. Kang'eyo ni iwacho ni ka giduogo ka gia kanye. Kata kamano abiro temo penjo moko kuom penjo mabende uketo kanyo. Jackie Nyarmodi wacho ni anakia gigo but penja ne jaduong' ni tero buru timo ga mondo ang'o ma otimre. Itime after burial koso before. To ang'o momiyo ihinyo jamni. Wacho kanyo ni why hurting the innocent animals. Koko ter buru nitie rach. Ang'o momiyo jodongo kata ok nyithindo kata ok openjo gimomiyo chenro ma kamano ok tim gi nyithindo kata joma mine titimo mana gi jodongo. Kas penjna ni is it true ni jaduong' kotho to jaode nitie ndalo morwako long gin penjo mopogore opogore. Mama winjo mana kuomi ni sama jaduong' otho to min ode rwako long mar jaode kuom thuolo. Kang'eyo ni maromo nade sama oywago dichuo. Ji nigi penjo mopogore opogore. Ka ano ka ng'ato bende penjo kaendi ni to Ochieng' Emmanuel e kinde ma ibro bed ka ikete mondo mi oninde jodongo kende mabudhi machiegni ka mike koso nyaka nyithindo nikech nitiere kweth mag jodongo. Ng'ato penjo ka ni jodongo luo osebedo mopogore opogore. Gibo dwaro ng'eyo ni to odiochieng' ma kiny ibro bed ka ibro yang ng'awa kendo bang' ka oseket ker ma jadongo luo mondo mi oninde. Aneno kanyo ka John Otunge wacho ni penja jaduong' kotho to dhiang' mar wath ni rwako e ode nang'o. Ka bende ng'ato wacho ni penyna kama an ng'ato nigi wacho mabende ok otenore koda nyaka Ramogi kawuono watwak kaluwore koda chike kana liswa mabende ni timo kana ibiro tim e ik mar ker Willis Otondi mabende biro timore chieng' ngeso mar jumani. Wantiere kod wendo miyo penjo gi duto Simfros obedo gi thuolo mar penje nikech ong'eyo weche motenore kod mago miyo kete mana kaendi. Kotenore gi mano jodak ma Kisumu noyudo thuolo mar chiwo luoro mar gi mogik ne mosenindo ker Willis Otondi motelo ne ik mare ma biro timore chieng' ngeso tarik 4 dwe ni. Millicent Adhiambo ni kod ler mar kaka chenro no ne otimore. E apaya ma Ang'awa e boma ma Kisumu bangolo ringre mosenindo ker Otondi nyamburko mako ringre ker opangore kamolo mos kochomo kar yweyo kendo alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga. Nyamburko moting'o ringre mosenindo donjo mos ka omigi arita kod yawuot luo ma dendgi usi marateng' oling' e ti. Rit dunga mamwalo be ung'e wuoro rando yae. Minod ker Otondi fwadho rengo kaka yor miyo wuonode luor mogi kendo makende kama oninde. Enyimod Mikai mayudore alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga chenro machiwo luor mogik ne ker Otondi nochakore ayanga kod alam. Bang'e to ng'ato ka ng'ato ne oyudo thuolo mar neno ker Otondi kama oninde. Minode bende ne otelo ne jotelo mane ochopo kanyo maneno ringre ker kaka yor chiwo luor margi mogik. Jomiele kit luo gi timbewa mong'ere kaka Kochia dancers bende omiel ne mosenindo ker Otondi ka giluoro od ker makende kata sanduk kaka yor dhiale ni mar nen jal mane omako chike kod timbe luo. Ng'ama wabiro yudo ma
machielo Willis Opio Tondi to wanga okoneno gin mana thuondi malero to dwaro fukegi to wanago ter buru e tongwa gi jo Kipsigis wadwa dhi riembo thono gi bundni gi kondoni gorengo goporo ni odhi basically kanisa osepuonje ni kama dongruok nitie nyaka kwe bedie chomo kodera kango nindo ka Jaramogi wachomo kodera kango wachomo ka Jaramogi karangero mane ringre mosenindo ker Willis Otondi nowuok e lap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga nyaka e lap Makirembe kuma jodak ne yudo thuolo mar chiwo luor margi mogik e telo mar ariyo bang'e ne otere nyaka e dala ne Nyaera e kar chung' od bura ma Kisumu West motelo ne nyasi mar tero buro odiochieng' makiny kod ik mare chieng' Ngeso. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoromogi mana kaka ne wasingo Tokli pod Millicent bende makele wetwak mabende wadobago kachiel ka bende wantiere koda wende studio wa ma Kisumu mano Ajiki kodhi yamo mabende nyinge Jotham Ajiki mana chiel kuom jodongo e riwruok mar Luo Council of Elders kama bende ker Willis Otondi ne en jakom mare kuom thuolo malach ka bende ang'eyo ni wach maduong' mobede ji osebedo kawacho ka gin moko kuom liswa mabende ne timo to kapok wadhi kanyo machiegni ahinya Ajiki kodhi yamo kang'eyo ka bende winja e yo makare. Awinji maler. Mana kachiel adwani mondo moyo wadhi piyo ni to e kinde ma ker owito ngimane ere kaka iomo ywak mare? Ka ker owito ngimane en jaduong' maduong'. Ka owito ngimane e odiochieng' gokinyi kata kapok oromo odhiambo to ywakne ing'uko nikech jaduong' ok gol ywakne kapok oromo odhiambo. Koseng'uk ywakne koromo odhiambo to koro chiege maduong' golo ywakne kaeto ringo nyaka dharangach. Chiege matin bende timo kamano kaeto koro nduru igo agoya ji duto ywak. Mane kaka ywak ng'ama duong' kata ker itimo. Erokamano Ajiki, adwa penjo ni to gin liswa mage ang'eyo ni kae ma bende thoth jowa ni kod penjo. Gin liswa mage ma itimo e thuolo ma ker ong'ielo rengo nyaka giko ike wach ma nyaka iket kanyo ma bende ji osepenjo mang'eny en ni to tero buru itime yo machalo nade sadi tang'o momiyo ni itime? Ka ker onindo chieng' mokwongo kinyne kaka piny oriyo to koro iriwo itimo gimiluongo ni tugo mar jaduong' kata tugo mar ker. Kendo nitie gik mang'eny, nitie jomiel ma miel gi winy. Winy gin gik ma kisungu luongo ni feathers mag winy madongo dongo maboyo. Koro gute orwak mag winy ichwado miende to ji miel. Machielo en tero buru. Kitero buru to ikawo ji mang'eny biro rwakore e yo mopogore opogore. Moko twe buombwe, moko bende biro gi tonge koda kuodi. Kore ka gidwa ringo ka gidhi ka wasigu gibiro chokore gin ji mang'eny to gibukore jaode bende obukore maber giburu. Koro ji obukore kato koro ji ringo ji go nduru to jomoko bende gweyo to jomoko bende go sira iriembo tho. Jodongo bende kwadho rengo iriembo tho mondo piny okwe. Ka jodongo seringo modhi nyaka e tong' ka wasigu to kamoro bende ginyalo dhi gi tonge gi kuodi magi chwo kata kuodi wasigugo kata magi riembi wasigugo. Tiende ni ka jaduong' onindo kitero buche to kamoro ji nyalo dhi manek kucho mariemb ji e mbawa. Koro ka giduogo to giduogo ka koro gigo agoro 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 yawuoyi ma teke mathuondi ma kamoro nigi mbeche kata adek. Tiende ni gin jok man gi pete moseneko. Koro yawuoyi duogo ka koro yawuoyi yaro kuma ne gitere buru cha ka wasigu cha to gibiro ka gise chopo magitieko to ibulo gweno kuno. Kose bul ka yawuoyi se hadha gweno kuno koro giduogo gi wer gi sirimo to gi weche mang'eny
magibiro go. Kaka ing'e ni kit Luo gihero gik ma kamoro ng'ato biro chand kata biro go sigweya e yo malit koriembo tho gi tong' to kod okumba kata kuot. Erokamano ahinya Ajiki. To tero buru timore ka ng'ato pok oiki koso koseiki, to ang'o momiyo dhok nitiere? Dhok kata jamni nitimo nade? Kata itimo nade? To ranyisi mane ma gin go? Luo kane kedo to ne gikedo ka gikedo gi dhok, kendo kane gidhi ka wasigu to gidhi ei dhok. Ng'ato pamo rwadhe to giringo go to kendo ka giduogo. Samoro bende ka giringo ma gidhi ka wasigu ma gineko to gikawo dhoge gi ka gibiro go. Koro dhiang' ne gima lich ahinya moloyo rwidhi. Ka ng'ato rwath mong'ol malich ma kineno mokiew biro to gipamo manyaka ei ot. Ka gisepamo tiende ni mane en osiep ng'ama onindo ni. Dhiang' no gir jaluo ma timogo liswache mang'eny, nikech sama koro ng'ato nindo to rwadheno be koro god ne oriti, iwinjo kipame kendo ipake kabisa kaka en rwath malich. To ng'ama onindo ni bende ne ng'ama lich. Koro sembogi ma gidonje ot, rwedhi donje ot mabedi manindi ma samoro lae ei ot kuno, koro kigole. Erokamano. Nitiere wach ng'ato penjo penjo ni monde chodere duge ne tiende ang'o kata tiende en ang'o? Kane jaduong' onindo to chiege maduong' biro chodore karingo kochomo rangach. Chodruok no tiende ni nyiso ni ne en ng'ama ok ong'ado chiel, tiende ni ok nowuoth oko, en ng'ama ler. Mane nyiso ka ng'ama ler kendo kosebukore gi buru koro otiang' wech piti kochomo dharangach kendo chako duogo koni, tiende ni ne oler, ne ok ong'ado rangach kata ne ok ong'ado chiel. Aparo ni winja gi dholuo no maber. Erokamano ahinya. Nikech ang'e ni kamoro nyithindo be winja Erokamano. To ponono kapok onyum ker e bur, en ang'o mitimo to yadho kinga ne itiyogo nade? Okinga ne yuore more mamako to koro itimo godo liswa, ikingo godo bur mondo weche made bednwa richo kamidwa kaneno mondo dhi oko kabisa. Okinga kata okita gin dholuo achiel mane itimo mondo gwedhgo bureno gik maricho kik donji. Kaka achiel kuom jogo ma bende chano chenro mar kowo kar mar yweyo ker Willis Otondi, gin chenro mage ma uchano odiochieng' makinye? Ponono ni uchano mar tero buru, udhi tere ma uchop nyaka kanye? Gin ang'o gin ma bende uketo ma jopiny mondo ikrene? To bende ng'ato ne penjo ni en gima jodongo kende matimo koso nyaka mine gi nyithindo kinyo yienegi mar mondo mi ochop kamitere buru? Buru kamitere thuondi gi jodongo to kata gi mine bende biro ringo, nikech en gima ok en gimoriwo ji, kendo en gima ji biro neno ka iwuoro. En gima ok yot, en gima kisedhi kacha to kamoro kaka mar ker wan gi jomiel tiyari ma ne wan godo ka waringo godo ne kane ker owuok sports ground no Lwari Oginga Odinga Road ma oringe e chuny town no, kore ko ng'ado dier Kisumo tir kochomo Tonglo, chomo Jola kumiluongo no yie bade kuma ne yawuoyi rome gi bura machon mane kuma no Opiyo Tondo timne interview. Ging'ado yorno ma ging'ado Kisumo Sirundra diere tir sama koro piny dhi odhiambo ka chieng' lugo, ma giringo ka gichopo daraja to yawuoyi omako yo madhi Nyaera Kogada, kendo ne en gima lich ma ndara chiegni kilomitas 2 ma mitokni nopong'o. Aparo ni ne unene kamoro ne umake e yamo mondo ji one kaka ne ker iwuotho godo. Koro kiny en chieng' tugo, kiny
ka piny oseru to tugo nitie tuke kaka ma wacho mag winy, irwako gute madongo mag winy ma miel godo kaka dancers ma Kochia ne timo e town. Basi nitie tuke bende matindo moko, kato gitero buruno koregi maduong' malich miwuoro. Kamoro kiny jodongo nyalo paro ni gidhi nyaka Kiboswa nikech kune mane wane gi wasigu mane wakedogo gi lang'o. Ero kamano ahinya Aji, kena mana ka sa weyowa, kata kamano nitiere gimogik mabende jopiny kwayo ni in Ajiki koth Sigweya, kata ja Sigweya. Adaro ka Sigweya osebedo mopogore nyaka ne ker nindi. Inyalo mana miyowa mari mano mogik, ting'iso ni to ginyisa ang'o to bende Sigweya opogore, koso ma igoye liend ker binyalo goye liend nyathi matin? Sigweya opogore nikech en gima ng'ato ka ng'ato nigi pache, kendo seche mag Sigweya nitie sirimo, nitie gima biro ni kaka juogi. Omiyo sami gitimo Sigweya tibiro wacho gimopogore gi wadu, ng'ato ka ng'ato nigi sigweche. Mara bende nitie sama aloso ne ker marito godo chieng' ngesa, to anyalo mna anyalo mna ngesa time matin. Gemna nanga reyo, gemna nanga wudo ywango nindo, gemna nanga Joey, gemna nanga yo, gemna nanga wudo ywango nindo, gemna nanga opio wudo ywango kuro, usipo mono tinga. Ero kamano ahinya Ajiki kuom kawo thuolo ni mar leronwa wechego. Wabiro luwo kanyo odiochieng' makiny maneno chenro duto ma tero buru kaachiel koda mamoko. Ero kamano kuom golo dok e it nyakwara Ramogi. Warwako duto. Ero kamano. Biuru chon mondo une tugo. Nyakwara Ramogi mana achiel kuom jodong Luo e riwruok mar Luo Council of Elders ka bende timo leronwa ler mar chenro mabende ibiro tim motelo ne ik mar ker Willis Otoni mabiro timore chieng' ngeso. Kao kamano Nyakwara Ramogi wakawiyo machuok waduogi weche mathoth. Kik dhi mabor. Nonro yango ni gwenge moluoro nam Lolwe kod nam Chumbi obedo gi medruok mar tuo kichocho kata bilharzia. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni sutano tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome
kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza *811 *414#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi e weche mag telo. Nyakwa Ramogi, campaign motelo ne yiero mar higa mokalo ne liet, kendo jo siasa ne ochiwo singo mag bero ngima oganda. E report makede kawuono wamenyo kenge ma osego gi gavana mar county ma Homa Bay Gladys Wanga e chopo singo mane omiyo jopiny. E thuolo mar dweche 6 mosekalo, jopiny to oseneno ber mage, to rem bende nikomane. Walter Nyambaga kelo nwa twagno. Jakoromoga jwa kaka ne wasingo ni oburo bilo wach kod governors magwa ka uwuok e county na 44 ma en Migori walwar e county namba 43 ma en Homa Bay County. Homa Bay County ni kod jodak kachiel kod kwan manyalo chopo milion 1 gi wiye gi sechegi. Wabilo wach kod governor ma nie tich sechegi ndi governor Gladys Nyasona Wanga. Machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya Nyambaga. Amor ka Nyasaye loso thuolo mondo wagomba ka e Ramogi TV ka. Chon walupo mabendi. To kilwa moro bire nam ka ni dhumblu. Oe bich moka ni lela. Giti wona te beriche nam nyoche ka gineo ng'at wapi. To kwa gone sirikal kaka jo Coast Guard weche gine ka gidhiri jogo to oge gima gima ka gima ko jogo to dhi miyo gi pesa gi mbita to jogo gogni gi nyaka yiedhe gite. Jolupo ywak ni giyudo sande diere nam kaendi to konda lupo moko ma oko puodhi miwacho ni abunglu to kata mana nyuongi bende seche moko nego rech. Bende nitiere okenge moseketi kod Tend County mar rango ratichgi. Wase bedo gi twak gi BMUs magwa 145 ma wan go e Homa Bay ka wang'iyo wechegi ni ere kaka wanyalo losogi. Mokwongo en twak en threat mwabedo go koa e pinje ma oko. Pinje ma jirende wa kae kabiro ka chando jolupo. Nyocho agombaka gi County Commissioner kachiel gi Coast Guard Services kendo wawinjore ni gibiro keto kambi maduong' kabisa mbitaka manyalo bedo gi ji mang'eny mabro rito nambwani. Gimachielo manyicha nyisogi ni Coast Guard kaka neno tije en ni mondo ogeng'nwa threat ma oko. Kik bed ni Coast Guard chando jolupo kaito wan gi chandruok momako jolupo wa mag giwegi. Jolupo moko biro gi gige lupo ma ok kony weche mag lupo kendo makore rech mapotindo nikech weche mag lupo muhimu na zaidi nyocha kao department mangima taketo mar weche mag lupo, blue economy gi fisheries. Governor toka rech gi osewuok e nam to nyaka usgi. Mokwongo kogane mbaka ni to chiro chalo nade, bende gin kod chiro maber, rechi pedha nyakelo kendo jotimo ohala ywak ni pok ong'i kama long'o minyala migi ma gin bende rech gi seche moko ok tow. Nyamboga mae priority mara mana kao namba 1.
manyaka sani nyase dhi mamanyo pesa mar gero chiro mar rech Homa Bay kae e chakore. Kendo chiro ni inyalo paro ni chon kanyicha an woman rep an mana keto ne jopaya kacha mabati moko ma giuse iye kendo naketo gi nyaka negi kama cold storage kama ginyalo kane rech. Sani chiro manyien madhi bedo nigi kuonde wang'o rech, nigi kami itime processing mar rech, tiende ni golo iloso fillet kanyo. En gi cold storage ma giluongo ni Kirindo kacha. Gin 6 udi mag cold storage gin 6. Matiende ni rech kata te mawuok Homa Bay kae inyalo kan kanyo ma survive. Nitiere kamoro manolosnwa kama ne wakane rech. Koro kama wakane rech ni nokethore to wanga ema nolosonwago. Gavana dhowath mapaya en achiel kuom kanyono moganda mathoth ong'eyo kaka en kar ma welo kochope to inyal ne kaka okelo nweng'o ne kaunti. Ka en kama osejwang' matinde kata kopo ni chwe wang'e to chalo mana dipo moro machon. Bende kaunti osechako chenro moro mar duoge wang'e mondo obed kama kare. Nyambagi miya nyaka dwe mar 12 ibo neno paya kolokore paya. Wane mbaka gi jo KPA paya cha machon ma Homa Bay idhi losi kachiel gi paya ma Kindu Bay. Kaito kama nitie chiro mar rech idhi los maber nikech chiro manyien be idhi timruok nade idhi ger. Kaito kacha tete wadhi loso kar budho maler ma inyalo dhi chame rech ni moro kibiro kata kikelo nyithindi e Christmas ng'ato nyalo yudo kama nyalo bete gi nyithindo gi family. Ibo neno ka lokruok dhi bedo kanyo maduong' kabisa nikech mache wang' Homa Bay. Homa Bay tiende ni dho nam. Kaka ofise mag sirikal mantie e dho nam nyaka sewage ni e dho nam maka wadwa ni relocate mondo dho nam obed abeda dho nam maler kaka koro ka kama inyalo kawe yamo kendo inyalo budhe maber. Iketo wayanga mokwa achidhe duka mondo ayudie mokwa onge. Kar rego mogo kata ibiluongo ni masin ma oketi Kiguto kachiel kod jok ma kelo cham kacha chande. Ywak ni seche moko lek margi kata genogi mar bedo gi kumoro ma gembe ginyalo yude buru mar nywaso kuon podho. Kiguto kaka ing'eyo higni 7 ne ok oti. Kane abiro e ndalo 100 akete mochako ng'wech mochako tiyo. Nyathi kata ka in go ochako lak kapok ochako wuoth. Sani warego, Kiguto rego kendo rego on an almost daily basis. Nye wachako rego kacha ka oyudo ka cham nyotho. Harvest ariyo nyotho. Matiende ni koro sani ema koro wan gi geno ni wadhi bedo goduma moa kuom alworawa kae. Juma manyien wabro tero tingni Kiguto kachiel gi kodhi. Joma pok ochako opur mondo mi ka dweche 3 rumo to yudo ka gin gi cham ma ginyalo kele kambi. Mokwa to ntiere kendo en e duka. Kendo waneno ka gavana chenro mar pur waneno ka odwa kete mbele makata joma ne puro e neo ma Kiguto sani aparo ni market emna kanyero. Gavana kedo kod jotije manyawawa e kaunti mondo mi bende bed kod thuolo mar kano pesa manyo seche moko dhi kama ok winje bed nodhiye osechopo kanye. Nwayudo auditors mag jo PricewaterhouseCoopers ok en chenro mayot nikech kimindri awa koni to nyawawa wadhi kodi koni. Koro watemo kabisa kendo e jumbe 2 kata 3 mabiro obro chiwo report ne jowa kama wachope gi wach jotich manyawawa. Lakini sani jotich ma Homa Bay ong'eyo ni nyaka idhi gotesegi manondikigo, gotesegi mag somo kaluwore gi kako ondiki mondo mi ibed verified ni nitie. Gima dwa wacho ne jowa, mae ok en chenro mar golo ji e tich, be ok en chenro mar witch hunting. En chenro maneno ni nyaka kaunti ng'e ni to ji adi mwandiko. Chenro mar keto Homa Bay obede rang'iny mowinjore kano maler osegik kanye. To bende chope nitiere nikech ka ok kochido to kata mana tuoche mag nyaldiema gini gambulolo koro nyalo mako ganda. Gima dwa nang'is jowa ni sani king'iyo tuoche matero jowa osiptal mogik gin tuoche mokel gi weche mag pi. Tiende ni pi olil kata samoro wakawo pi nam direct to ji modho ji chamo. Koro ing'e ni kata bed ni wadhi waloso osiptal maber mwang'iewo yedhe rumo nikech ok waketo pi maler. Omiyo wach mar ler mar alwora kachiel gi pi dhi kanyakla. Pi chando jowa sani
kendo en priority maduong' ma wan go. Wan gi project mar pi manolos Oyugis. Kuonde mogere pigegi, jogweng'no ok yud pi. Mana achiel kuom gik mwadilgo. Mar ariyo, pok wayudo pesa mar timo piping mar pi. Koro wago mbaka gi African Development Bank, nyicho wadhi wanenogi. Wawacho negi niya, onge tiende keto pi mang'eny kaka koro Oyugis. Pi ni kacha 12,600 cubic meters. Mano milion 12 pi lita milion 12 odiochieng'. To jo Oyugis nyalo mana tiyo gi pi lita milion 5. Tiende ni wan gi pi moingo wadwa tiyogo, lakini koro mondo pipe wayudi matere kumonego dhiye. Mano en gima wan go e paro maduong'. Kopogore gi mano, nitie boreholes mano kuny to odin. Mago wadwa ni mondo watimnegi pumping. Kumba kama waseyudo kwago kod gavana, jopiny owuon ni kod paro mane? Pi to mana kidhi freji malo e kinyalo yudo pi. To yude sida. Waneno ka gik moko dhi mbele, gik moko wuotho. Ore mago te anyalo miye 70%. Nyaka sane, bende nitiere gope moko ma pod ipiri mondo county ochul? Pending bills en wach maduong'. Nikech kaka Homa Bay wacho ni wan gi milion 800 gi wiye. Mano mana mondike e buk. Kwang'iyo gadieri en bilion madhi 2 mar pending bills. Kuma dwa ide bilion 2 madwa chulgo pending bills onge. Waneno ni sirikal mamalo okaw thuolo. Wach pending bills ni giket kata conditional grant moro gichiw ni ma ochulgo pending bills mondo wachako na clean slate. Mondo ka achaka kelo pending bills an to koro ondik ni kiloro financial year gi pending bills koro itwei. Bende nitiere omenda moro ma sir kata makende mawuok e pisi mar gavana mar siro somo? Weche mag somo wan kaka county nyocha waketo milion 130 e weche mag bursary gi scholarship. Koro milion 100 nwaketo milion 2.5 e ward ka ward. Ward wan go 40 noromo milion 100. Nyithindo gi wasemiyo checks te except mag form 1 moko nitie matin mapok wachiwo. Lakini wards gi te wasechiwo pesa kendo nyithindo osedhi e school gi pesa ni. Siling 5,000 nyithindo 500 per ward. Kopogore gi mano, nitie scholarship mwaluongo ni fins to swim. Wamiyo nyithindo mbapgi mondo gigogo abal. Wachulo ne nyathi fully. Wakawo nyithindo 6 from every ward for that scholarship. Liek ne kora Ramogi ni to bende gin gi thuolo mar tudruok makare ka gitiyo kod apaya gedo ni kama nade? Wan gi ndara mang'eny. To counties onge pesa mang'eny ahinya maloso nderni te. Lakini kaka sani, nye wakawo nderni wa mag wards. Milion 10 ward ka ward and some emergency. Sani wan gi nderni moromo nus billion ma walose county ma Homa Bay. Sama wabet kodi nyambaga waloso kae. Kendo in the next financial year, wabro timo mamoko bende. Gavana manifesto mari mabende ni miumbi en keto choko mar osuru obede yo manyasani ma kisungu luongo ni digital revenue collection. Ichoko pesa di? Financial year mokalo te nwachoko milion 100 gi ema declare the last financial year. We are on the right track. One gi target ma billion 1. Ntie joma pingo wach mar cashless revenue collection kendo giwuotho e chirni ka giwacho ni giyudo court order mar geng'o cashless revenue collection. Gima dwa penjo jo gigombo ni mondo pesa choke cash mondo ji odhige udi odhi ocham koso choke gi simo mondo dhi account mondo watigo mondo wagerne gi barabara gi chiro. E chenro mar thieth okenge mage mosego kang' mang'eny nikech sani kidhi e referral kanyo to pogore kaka ne chon. Awach ni ndalo matin ma gavana osetieko oingo kata matin ngama notiyo for the last 10 years. Kech kano kidhiye to ineno ka en gi changes mang'eny kabisa. Yath nitie, thieth be nitiere. Gima duong'nwa kabisa en ni mondo wang'i weche mag thieth. Weche mag thieth duong'nwa kabisa. King'iyo nyocha ka nwabiro ka dialysis nok tim ka. Koro sani dialysis itimo kendo pong'. CT scan ne onge. Sani wakelo CT scan. Nyocha maternity wan go tok ne lera ahinya. Koro nwatimo renovation mar maternity. Masani wasetimo renovation mar maternity. Odhi nyime e jumbe 2 jumbe 3 mabiro obro bedo ni oserumo. Gimomiyo yath nitie pesa ma hospital ni loso. Kani wabiro ka hospital ne loso milion 4 e dwe.
Sani osiptal ni kende loso $20,000,000 dwe. Na wacho negi niya, ok adwar pesano. Ok adwa tere ndara, ok adwa tere pi. Adwa ni mondo uti kode, mondo ulos kode osiptal. Obed maber moloyo kaka en sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga, waneno gik matimore e kaunti ma Homabay, ne wapenjo kanyo to into kaunti ni ang'o mosetime. Dweche auchiel, jomoko wacho dweche auchiel pod tin, to jomoko to osego kode okang'. Koro lure gi ng'ama ni yiero, lure gi ponono sechako tich kata pod orito mar mondo mi higni moko 2-3 orum. En ting' ma jopiny mondo mi oketgi e kokgi, kiparo negi gigo mane gisingo timo, to be gichopo kanyo ka ji nitiere gi iluongo nang'o bunge la wene inchi kama gipore wach ka kod kacha ang'o matimre e kaunti. Ginyalo bedo gi thuolo mar tiyo gi thuolono mar loso kendo gichopo ne jotelo mondo tich odhi nyime. Sembe nogol ni samoro ka ni iyuko jamna mang'eny to ng'ano no jatelo mane yiero wacho ni odonjo ofis mondi, oduok pesa mane omiyo uka eka bochako tiyo. Kuonde moko nokoyuke jamna, noyuka avocado madongo dongo. Kamano monyakwaro mga jwang' ka odhi nyime en ni tuo mar kichocho kata bilharzia mara nyisi mare en layo remo yangore ni medore pacho kato ahinya e gwenge mane alwora mar nam Lolwe kod nam Chumbi. Ma en kalure kod nonro ma ochiw gi migawo mar thieth. Kaka jafwambo marwa George Jumalero, landruok mar bilharzia medore karuo gi tie mar pi mochido e alworago. Tuo mar layo remo mabende ong'ere kod dho ngere kaka bilharzia en achiel kuom tuochego ma osebedi ka ojwang' ka iparo ni giserumo e piny Kenya kod pinje mamoko. Kata kamano, nonro motim kod migawo mar thieth yango ni tuoni koro pod nitie pacho kae, to ahinya e counties mayudore e alwora mar nam Lolwe kaachiel kod kadhowadh nam Chumbi. The coastal region has 130 wards, and we were able to see that 72 out of the 130 wards were endemic for this infection. When we went to this western region, of course, we were able to find new areas that we never used to know that there is transmission. And out of the 155 wards, at least 31 wards were endemic for bilharzia. Report yango ni kuom wards 40 e kaunti ni ma Migori, maromo wards 26 nitiere kod mok tin ne atamalo 10 mag oganda mantie kod tuo ni mar layo remo. Ka kuom wards 40 gi, wards maromo 36 nitiere kod oganda mok tin ne atamalo 2 man kod tuo ni. It's only 4 wards which are having less than 2%. So the situation in Migori is not that pleasing. It needs serious intervention. Onego water gini malo mondo wanene tuoche gi bende omigi mana thieth maber kata puonjruok maber kaka tuoche mamoko. E kaunti no ma Kisumu, kuom wards 35, wards maromo 8 nitiere kod kwan ji mok tin e atamalo 10 mantie kod tuo ni mar layo remo. Kabende kuom wards 35 gi bende, wards maromo 16 nitiere kod kwan oganda mok tin e atamalo 2 ma odak kod tuo ni. Specifically Muhoroni, sub-county, Nyakach and Nyando are big problem areas for schistosomiasis. So we are going to sit down as a county and make arrangements so that we have interventions in partnership with the national government. Report yango ni atamalo 61 mag oganda e kaunti ni ma Migori tiyo kod pi ma ok ler, kata atamalo 41 bende koro tiyo kod pi ma ok othiedhi. George Juma, Ramogi TV, Migori. E yango odiochieng' mar joarita mar le modak e bungu, jodito migawo mar rito le okwayo rawere kod ji manigi talanta mopogore opogore mondo kony e lando ber rito le. Jodito go kotelnegi gi Edith Kabesime okwayo ojende mondo bedie opara manyime e chwalo ne jopiny ng'eyo e yore mag rito le mag bunge kendo geng'o timbe mag nego le. Jogo manigi mich mopogore opogore ni kod ting' mar chopo ne jopiny kokalo e chuogo ote ma jopiny nyalo winjo e yo mayot. But the only place where we find them relevant, more than 70% of population are young people. So they are the majority, but at the same time they have a very wide network, they are very connected, they can speak, they have the energy and the passion. So by using their platform, they are leveraging their networks, we believe we can begin to really build this global movement of people who are concerned about animals. Pile wang'eyo ni le modak e bungu ohero waling' to wan wachayo gi matek ahinya. Ma nyiso ni wariwore mondo
ngima mwawuotho kwa dhi nyime watiego gendni mamoko chakre ot ka ot, gweng' ka gweng', kaunti ka kaunti, piny ka piny, piny mangima mondo watiek tulo manya e kind dhano gi jokale mondo wabed gimoro achiel. Nyakaramogi ka wadhi nyime ni migawo mar pur e piny owacho ma Homa Bay ochako chenro mar chiwo kodhi. Kapok wachiwo lipot machalo kamano, Nyakaramogi wadwani kaw yweyo matin kapok waduogo mar mondo watiek chenro ni Nyakaramogi. Kidhi mabor wayweyo matin waduogo kod weche mamoko manyien. Tend Homa Bay ochako pogo kodhi ne jopur e kaunti no. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys the had. team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Nyakaramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. E mbakano, watudre kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Kenyans are winning big on shopbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shopbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shopbakey.com. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back.
Machiegni kendo nyakwaro mgajwang migao mar pur e piny owacho ma Homa Bay ochako chenro mar chiwo kodhi mag oduma kod bel ne jopuonjre manie kaunti no kinde ni ma jopur ikore ne komo. Kodhi go manyiewe nengo mar shillings milion 40 e ikomenda mar 2022-2023 idhi chiw nono maonge chudo ne jopur ma oingo 90,000 e ward 40 ma Homa Bay. Apisa maduong' e migao mar pur e kaunti no Samuel Owigo konigi sediero jopur ma itogi ni piny mondo mi omi kodhi. Owacho ni chenro mar pogo kodhi ne jopur gedo ting'o malo chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay. Kodhigi idhi tere wards all the 40 wards mantie e county equally. Koro ward ka ward bro yudo kodhi maromre giyudo kilo 4,500 gi 500 gi 20 every ward, and farmers must be identified averagely bro yudo 2 packets mag maize seeds jok ma yudo maize to jok ma yudo sorghum ma yudo bell bro yudo 1 packet. What target farmers 90,000. Number one, we are promising them food security in the entire county. Number two, we are promising them good nutritional value. They will eat good food and they will look good. And number three, as a company, we are promising them that with our seed and with the business in Homa Bay County, they will do agribusiness. Watakuwa na chakula nyumbani na pesa mfukoni. Migao matuko chowang'e Uru Park ne ikrok ne piem mag Safari Rally. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Wala mino chiena tandora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Another super sato mawarro mekae ndiye chenro minongoni Thumdagmor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma itire neno kako. Kauna sana kumungazua mkiet kando. Ukoma vitu nanirea. Ngani lin Ramogi nyarnyakachi. Ngani Call Instrumental. E Thumdagmor Geso ka Ngeso Sang'wen otieno. Mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, Ngeso ka Ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Kaende na shabiki.com.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.